kuma bende piny owacho nyiso jopiny mondo obed akicha kaluwore gi koth mapek ma pod igeno ni dhi chwe. E koro ma bende tinende gwenge ma oluoro nam Lolwe, imbo mar Kenya kod milambo mar hoho mar okak oyang ni dhi bedo koda koth mapek kochakore kiny kendo biro chwe nyaka tarik 15 dweni. Jafwambo marwa Andrew Ondego miyowa lerno. En koth ma pod medo saso moko kuom gwenge mag Kenya kasani jokor chal mar lwasi osefwenyo ni koth medo jimbore gwenge ma oluoro nam Lolwe, gwenge mag imbo mar Kenya kod milambo mar hoho mar okak. E mbui mare mar X, jachiw wach lo sirikal Isaac Mwaura onyiso jopiny mag gwenge adekgo mondo obed akicha kendo gichik itgi ne koro ma ichiwo gi bede sirikal ni mar koth mapek dhi jimbore ka ochakore Jumapil ni ma en tarik 10 dwe ni kendo nyalo chwere nyaka ni ma en tarik 10 dwe ni kendo nyalo chwere nyaka tarik 15 dwe ni. Matimore ka odiechieng' manyoro, Mwaura ne oyango ni kwan ji ma wito ngimagi nikech oula medore nyaka ne koth chakre dwe mar 10 higa ni. Kwan mar udi ma osekethore nikech oula oseweyo 109 ka ji ma kwan gi oweyo 546 pi osedari miechegi. Moko kuom jodbura bende omedo jiwo jopiny mondo okaw ting' mar ritruok kaka yor geng'o midhiero ma El Nino kelo. It is at this critical time during the El Nino, then the governors should come out and be able to assist on the funds that are normally set aside as emergency funds. The issue of El Nino is not a Dr. William issue, it's not an Azimio issue, it's a Kenyan issue. And leaders should lead by front so that we continue rescuing our own people. Andrew Ondego, Ramogi TV.